Chenro makelo fungruok ne nengo mar mokuon mane piny owacho chako tarik 20 dwe mar 7 higani koro serumo. Jopiny koro dhi chuno mondo chak tiyo kod omenda moingo Sh100 mane gigeno nyiewo godo fuko mar kilo 2 mar mokuon, kama koro dukni oseyudo nengo manyien kowuok kuom kembe marego mogo ma osechak us godo mwanduno. Mana kaka Edwin Okoth lelonwa, mogo bende sani koro ok yudre mayot ka jopiny medo winjo pek mar ng'wenyo kuon. Bang' bedo kod ng'ikruok e yudo mogo ma nengone ni piny mane piny owacho singo dwe achiel mokalo, koro oseyangore ni mogo nengone odok e wang'e kendo. Weg dukni madongo dongo kama nyocha jopiny yudo e mogo ma nengone ni pinyno wacho ni gisebedo ka giwinjo pek mar yudo mogo moromo, kendo sani koro nengo mane oket mar Sh100 kuom ofuko mar kilo 2 oserumo. Now, there's of course been the announcement that the subsidy is no longer there. And as retailers, what we normally do is we actually wait for the particular communication from our suppliers, the millers. And this time around, the millers have definitely come out and they've given us a price list. And ideally what is happening is most of them are giving us price list reverting back to the old prices. So the prices are not cheaper or more expensive than pre-subsidy period. And so right now the prices are actually on the new lot. Jatatije mar Naivas bende wacho ni nok mar mogo osemiyo moko kuom oganda ochako chamo chiemo mopogore opogore kaka mchele kod chapat, chiemo ma bende koro nengogi osechako idho. So what happened during this particular period is we saw an upside growth of other categories, more specific like rice. So rice and pasta actually went up during this particular season. We expected wheat flour to have some rather way higher growth than actually what we saw, but in a larger sense, the bigger gain here came in more from rice and the spaghetti or pasta. Oganda mawuok kuonde mopogore opogore wacho ni nok mar mok Sh100 no makoro rumo oweyo oganda kod pek mar ngima, kendo piny owacho nego rang kaka inyalo kel kony mapiyo. Kidhi rundo oduma gorogoro achiel oyudo gi Sh150, kirege gi siling 10 en 100 en Sh160. Sani koro mogo no onge kabisa, kendo mogo wang'iewo mana wholesales matino tindo gi dukni opando gi oyudo mana gi Sh240 230. Kaluwore gi mano wakwayo sirikal mondo koyie to ginenwa pande mar mogo ni, nikech mogo ngimane tek kabisa. Unga umeenda zaidi. Sisi anakulanga Masai anakulanga mahindi. Na nataka mahindi kuwe 100. Kwa sababu iko watu masikini hakuna pesa. Sasa itafanya nini? Lazima uongeze unga ukuwe 100. Ne johala mag magawa, nok mar mogo kod nengo masani usegose miyo gilal, kendo kelo kata chwanyruok e kindgi kod jonyiewo. Nyaka ne wacha ni en 100 nodogo molal makoro kata yudok yude. Sani ka koro oyudore kendo mano wach ni bei odok e wang'e en 200. Waseweyo wach mar moko fuku wan warundo. Rundo be irundo Sh150 rego Sh15. Koro sani warundo, sos be onge, kasa mabele lwero wani mogo no seduoki, mogo no to onge. Juu mambe onge ilikuwa 100. Hasa ino ilikuwa paka 27. Hasa maisha tunapeleka wapi maisha? Juu sisi watu tunaumia sana. Tunaumia sana kabisa. Juu inakuja taka moja imepotea. Inaendanga wapi? Sosa mingi, hata paka unakosa na customer anakuambia basi kwani ulipe hiyo sosa nini? Wanaambia sosa, nipe sosa. Nipe sosa, unga iko juu. Wanakataa. Wanasema hapa nipe sosa. Hasa tutafanya nini sasa? Piny owacho ne oketo thenge Sh8 bilion manigeno ni nyalo tigo e duoko nengo mogo chien. Ka geno bende ne nitie ni kapok dwe mar 8 rumo, to oduma mantie puothe biro bet ka oseikore. Fuong'ruok manyocha oganda oyudo kata kuom thuolo mathin nono mar mokuon mane nengone odok chien, sani koro rumo. Bro chuno oganda mondo donjo ofuke gi matut eka giyud teko mar ng'wenyo kuon. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.